ngeno mara nirio makare machiegni weche manyien makagi kacha nyinga Milton Ocheng. Jagoro maduong' e migao mar lony manyasani e pachoka Stephen Isaboke okwayo rowere duto ma pachoka mondo bedi ong'ala manyime e chenro mar Nyota mondo mi gidongre e weche mag ohala. Kane oloso e tiegruok mar Kisii National Polytechnic okinyi ma kawuono e chenro mar puodho rowere manoyudo thuolo e chenro no, Isaboke nowacho ni sirikal kanyakla kod bengi maduong' mar piny mangima ochiwo siling bilion 5 kuom bilion 20 manochiw mar goyo jak chenro no e okang' nieri mokwongo. E kaunti ma Kisii, rowere maromo 3,150 dhi yudo kony kokalo kuom chenro ni ka ward ka ward idhi kawie rowere 70. This is the future. This is the majority of the population of Kenya. The youth is almost... So this morning we're here to actually follow up on the Nyota sensitization program we did a few days ago. When I came here with the county commissioner and the other Ngao and the government officials and the political leaders, we came to launch a program for the youth, targeted the youth called Nyota. So over the last couple of days, the youth were encouraged to register online through the *254#. That registration has led to countrywide over 804,000 youth. 804,000 youth registered countrywide. For Kisii, about 29,000, just short of 30,000 youth registered across the Kisii County. And so today we're here to actually now check validation. So you remember these people registered online using their phones. So because some of these programs are going to include physical people being trained, people being given money to start business. So it was important to validate so that you don't get people either ghost registration or non-existent, or people don't come from the same area, because we want to make sure that the beneficiaries are cut across every ward across the country. So today was validation. We've been in the hall here at Kisii Polytechnic, which is actually the center for Nyaribari Chache, and there are similar centers like this across Kisii County for the 9 constituencies, where County Commissioner and myself and the other officials will go around to check how it is going. So we have observed at the Nyaribari Chache Validation Center that the exercise is going very well. The youth are peaceful. The process of validation is very simple. You show your ID, which basically confirms that you're between 18 and the 29, the age we are looking for. Then the officers ask you basic questions. Do you come from this village, which is in that ward? What's your level of education? Are you from 4 and below? And do you have employment or another means of income? And finally, are you committed? Because, this is a thing that we need also the youth to own. Joriemb apiko e kaunti ma Nakuru ojiw mondo mi obed motang' e kinde ma gitiyo kod apeyni mopogore opogore pachoka kaka achiel kuom yore mag geng'o masiche ma kinde ka kinde. Maeri en tok romo manyo bagi e gwengego matiego kendo puonjo joriemb apiko yore mag ritruok. Achiel kuom gigo mofweny kaka mano makelo masiche mag apaya ne joriemb apiko en bedo gi thoth ni pod ok nen makare, chal ma kinde moko bende nyalo miyo gi tuoche mamoko ma ok thiedhre mayot. Efinya Kidi nigi ler mathoth. E gwenge ma Naivasha, kaunti ma Nakuru, romo nyo bagi ma joriemb apiko machiwo puonj kendo tiegogi e wi ritruok margi e kinde ma gitiyo gi apeyni mopogore opogore pachoka. Ahinya to e kindegi ma oganda ochimo nyasi mag sikuku. Achiel kuom gigo mofweny kaka masiko ka kelo masiche mag apaya ne joriemb apiko en bedo ni thothgi nigi pek maneno makare. Most of the accidents and uncertainties on our roads are actually caused by bad eyesight. So sometimes you misjudge when you see someone doing a funny maneuver, or when someone causes something else, and then you think maybe they did it purposefully, but sometimes they don't see. The amount of border riders and the amount of use they have in taking us quick messages, in taking medicines to our families, in bringing vegetables to our houses. It's now part of our community and it's part of society right now, so we have to all come together for the safety of our roads. Kaluwore gi Samuel Mbeche, ma Nyota yo chenro mar rango kendo chiwo thieth mar wang' ne joriemb apiko go,
Thothgi poko chopo e osiptende magwang' mar mondo mi orang kaponono gineno makare kendo ng'eyo margi en ni kaka gisebedo ka gineno e kaka owinjore. Bende nitie tuoche mamoko kuom giyudo e kinde ma giyudo masiche mag apaya. Tuoche ma kinde moko ok thiedhre. Actually, most of them today we've realized they didn't know. They thought what they were seeing is normal. And that is this perception that is out there. Because you've never been checked or seen anything, you think that is normal to you. But normal is not until now you get checked. So we check people. Today we are checking and we're giving free spectacles to whoever we see that they're in need of spectacles. Whenever people are using their bikes or anything and they get any trauma, you are prone again to get glaucoma as well, because trauma causes, and those things are irreversible. Mbeche omedo ni nitie dwaro mar rango makare chal mar wang' mar ng'ato e kinde ma ichiwo lesen mag riembo kata driving license pachoka. Sad that most of us we go apply for driving licenses and we get them. When you go to other countries, you actually have to present your eye exam and with your latest prescription if you have any issue. In Kenya, I think it's in paper, but it doesn't actually work. Kaluwore gi jatatije mar Incap ma otele chenro no Marian Gadhogo, achiel kuom yore manyalo konyo duoko chien masiche mag apaya en bedo gi lewni mag reflectors makonyo fwenyo joriemb apike ndara kod bedo gi helmets makonyo e geng'o wi joriemb apiko ponono ni masira otimore. We gave them helmets. Everybody got a helmet and got a jacket that can increase their visibility. The helmet for their safety. We've had the statistics today, very startling ones from NTSA about how many people in hospital, how many people have lost their lives as well because of being on the road. So we give them helmets to protect the head. Usually that's the biggest impact that happens when you fall off a bike, and the jackets so that they can be identified from a distance. Riwruok joriemb apiko ma Private Bikers Association ojiwo jogo duto matiyo gi apeini mondo yie tiyo kanyakla kodgi mani mano e kama siche mag apaya nyalo dok chien pachoka. Our motto as private bikers and as a safety docket is share the road, because we all need and have a right to use the road. So let's share the road. As drivers, let's share the road. As a pedestrian, let's share the road, even as cyclists. Efinya Kidi, Ramogi TV. Ikruok dhi nyime skunde ma primar ma pachoka ne piny ma KPSEA kod KJSEA magin mago mag grade 6 kod 9 mabiro chakore ayanga wuok tich juma manyien. Moko kuom sikunde kaunti ma Garissa bende ok odong' chien ka jochung' ne penygo eko e kaunti no wacho ni gik moko duto ni kare kaluwore kod chike mag migawo mar somo. Japuonj maduong' mar sikund primar mar ACK boma ma Garissa Esther Wafula owacho ni gin kod geno e timo maber e penyno ni mar gisetimo ikruok makare ne jopuonjre. They've done a lot of revision. The syllabus was completed way back in term 2, and therefore we have we trust in these learners that they are going to emerge the best come when the results will be released. We really want to also thank our supervisor and our invigilators for the coordination they have shown, and indeed this day has been a successful day. Maneno gai mardo David Maraga owacho no biro neno ni jopiny oluwo chike kaka owinjore kendo kedo mokalo gi mibadhi ponono bio yiere kaka jatend piny Kenya e yiero mabiro. Kanolose boma mahola e kaunti ma Tana River e nyasi matego duond bura noero mar UGM, Maraga nonyiero jogo ma ok oyie gi nyalo mare matelo ne Kenya kowacho ni jopiny nyalo biro mana neno adieri mare koseyiere. Maraga bende wacho ni obiro tiyo kanyakla gi jotelo mamoko manigi paro maket kod mare. Ulikuweko 2020 Munyonge ambaye anabadilisha uongozi wa rais. Huyo ni Munyonge. Munyonge ambaye anasema parliament iwe dissolved. Huyo ni Munyonge. You know, wa Kenya saa nyingine tunataka kelele. Unajua hiyo watu wengine wanataka kelele, yule mtu ambao na mdomo mkali saa nyingine alete kitu. Tumeona kila uchao, kila mwaka ukifika wanasiasa wanatuletea siasa ya ukabila. Mwaka huu tayari wameanza kupiga debe kwa siasa ya ukabila. Ningewasihi wa Kenya ya kwamba tuungane pamoja, sisi tuseme ya kwamba nchi ni Kenya, sisi sote ni wa Kenya, na ile ukabila ambao tungependa kueneza ni ile ukabila ya ukatiba.
ukabila ya kutii katiba, kwa sababu tukitii katiba na tukiliza katiba itakuwa Kenya endelea mbele. Wakati huu mkachague kiongozi ambaye ni kiongozi atakayehusika na kuwahusisha. Si yeye awe anahusika na kuamua, lakini ni kuhusika na kuwahusisha. Na hiyo ndio manifesto kama ya UGM ambao tunaweza kuwaeleza kama wananchi wa taifa la Kenya kwamba mtakapotuchagua katika uongozi haswa pia wa kitaifa 2027 ambaye tunaye mwakilishaji wetu wa rais mtarajiwa CJ David Maraga, ambaye tutakapompatia pia nafasi hiyo pia naye atakuwa anawahusisha katika mambo ambayo atakuwa yanafanywa uamuzi katika bunge la kitaifa. Jolupo e dhowath Masori ywago medruok mag tuo madang'ni mar paro e kindgi gino motudore gi timbe mag deruok kod math asasa mag kong'o. Ywak ma kama obiro bang' jalupo moro majegni 50 dere e ode mar pango e boma Masori juma mokalo. Jalupo no mawuok e piny libamba ma Tanzania nokawo ngimane komadho sum e kinde ma min ode nodhi duka ng'iewo chiemo. Jakom mar jolupo e dhowath Masori Hesbon Ouko wacho ni ging'iyo okenge mag kedo kod tuo madang'ni mar paro mosemedore e dhowath Masori. Inaliwa wan kod let kech achiel kuom jolupo magwa ne wayudo kotho kodere no ng'awre e tol to ginene o madho yath wayudo kotho e ot ne chalo gima nong'iewo yath mar gine yath mar okuodo kaeto dhi omadho wayudo kotho kanyo ero emomiyo ne wakwayo jok matiyo Sori ka waweuru wach madang'ni mar paro ok bi konyowa kata matin kaeto deruok no be ok onego bed solution marwa. Onego bed ni ka in kod wach moro tiwuoyo kod jok ma in go to namany kata ofis moro ka mondo amege mondo gikonywa. Midhiero mag dang'ni mag paro nitiere. Sani yuto seche moko bedo matin asa e dho nambwa kae. Koro yudo ka ng'ato nigi dang'ni mar paro, en gi school fee, en gi kiang'o. To jok makonyowa kata jok moko manyalo wuoyo gi ng'ato e midhiero machal kamago kanyo to osebedo matin ahinya, nikech kata kawuono awinjo ga fununu ni ng'ato nodere e area makonegi. Mamago ing'e ni ka nitiere jok moko manyalo wuoyo gi jok moko manyalo chiwo hocho to nyalo bedo maber. Jotend dinde kod jokedo ne ratich oganda ma Naivasha okwayo duol mochung' ne riwo wi oganda jo Kenya The National Cohesion and Integration Commission mondo ker kod jotelo mawacho weche moko ma ok owinjore ahinya te bwo weche dweche mokalo. Gichiwo ranyisi weche manyiche nowachi gi gavana ma Homa Bay Gladys Wanga kod mano ma Nyeri Mutahi Kahiga. Jotelo go kwedo mokalo weche miwacho kod jotelo e pachoka manyalo kelo kwede kod pogruok e kind udi ma giwacho ni weche makamagi emoseyudo ka kelo tulo e kinde yiero. Bende gikwayo jotelo mondo mi otem nyayo kwe pachoka ka girito lewgi. Na ukweli ni kwamba haikuwa nzuri na tunaona haikuwa jambo ambalo tunaweza pendekeza lisemwe na kiongozi, na hata ni very unfortunate ya kwamba ilizungumzwa na kiongozi kutoka sehemu za Mlima Kenya. Niliona wengine wakisema ya kwamba hata Gachagua asiende. Hakuna mtu ambaye amezuiwa kuingia sehemu yoyote katika nchi ya Kenya, hata akienda kwa nani. Ikiwa mko na differences na mtu, weka hiyo differences yake na yeye mwenyewe, lakini usiweke jamii, usiweke kabila na usiweke jambo hilo likawa ya kwamba ni kama ya region fulani. Huyu Mutahi Kahiga hakuongea kwa niaba ya Wakikuyu, hakuongea kwa niaba ya Gachagua, aliongea kwa niaba yake mwenyewe. Na kwa hivyo tungemsihi na tumwambie Raila ni mtu aliheshimika, na sio Raila peke yake. Kila kiongozi anayeheshimika, kila unaona kiongozi kama ni Kalonzo, kama ni Matiang'i ama mwingine yoyote, kama unashuki na yeye na kama umemshukia, usiwe unaongea mambo mengi kulingana, ama ukiongea ukasema ni wewe binafsi na hiyo mambo ni yako. Ninaishi katikati ya jamii ya Waruo ya Ruos, na wale Ruos wanakula ama tunakula pamoja, tunafanya kazi pamoja, nyumba tunashare pamoja, kanisa tunashare pamoja. Alafu hapa unakuja kutuambia ati you have drawn a line. You are drawing a line for who? Hiyo ni yako wewe peke yako. Hawa tutaishi nao kwa amani.
Joloch ma season mokale tuke mag adhula e lig maduong' ma pacho ka Police FC nigi tim mapek odhiambo ma kawuono e seche ma gibiro rakore gi klab mar Al Hilal e tielo mar ariyo mar tuke ma manyo tiko mar CAF Champions League. Police FC nologo 1-0 gi Al Hilal e tugo mano bagi alap ma Ulinzi Sports Complex ka loch no koro chuno Police FC mondo gigo okang' machielo ma donje tuke mag grube. Police kotel negi kod kocha Etienne Diarigije, kata kamano pod nigi geno mar yudo loch e tielo mar ariyo e tugo no mibago e alap ma Benina Matas Stadium e piny ma Libya. Mano kuom thuolo mari mago mane waiko no weche manyien maka gi kacha wachano ni mathoth mabro kelo ni ang'ich welo saa 1 kod oimore saa 3. Nyinga Milton Ochieng' Awuor, oriti masani. Yudomo madajre kod kito ohala ma itimo, pesa ma ichako ohala kata capital, hola mar ng'iyo gige ohala kaka nyamburko, omenda mar okumba, hola mar iwuon e kind mamoko. Yud ber mar omenda ma ichiwo nyaka 10 million ma onge gima itweyo kaka lambun ma ipuodho e yo mapiyo.